Kisumu County. Kawuok e kaunti ma Kisumu wadhi nyaka kaunti ma Migori kama Nyasi Mashujaa e kaunti no ne nyasi mokwongo ma gavana Ochilo Ayacko ochope nyaka ne yiere higa achiel mokalo. Nyamrero e kaunti ma Migori ne odhial e nyasi ni. George Juma nigi mathoth. E nyasi ni mar odiechieng'no mar thuondi kata Mashujaa mane obaga lapno ma Migori ne ochope kod kwan oganda mathoth ka ipimo kod nyasi machal kod mae e kinde mokalo. En nyasi no mar piny owacho mokwongo ma gavana ma Migori Ochilo Ayacko ne ochopo nyaka ne yiere kaka gavana e higa achiel mokalo. County Commissioner e kaunti ma Migori David Gitonga ne otelo nyasi ni ma bende nyamrerwa e kaunti ma Migori maromo 2,861 ne odhial. Kwado waweyo raia machien ng'ewa kucho dikoro tuoche wuok mang'eny ma dikoro konygi. Koro sani to kako gidhialo waneno kwa dhi konyogi maber. Gimosejiwa en awuon chunya gi parona na yie maketo kuom tich mana atiyono nikech kana achake to koro na aneno ka oberna be ok adwa we nikech aseng'iyo kode. Migori County, we have started our public health care networks. It is this network that is part of the linkage with the community health promoters that will ensure that we have access to personal health care. En odiechieng' ma nyamrerwa e kaunti ni wacho ni onyiso wuoth manyien e tiji kaka nyamrerwa e cholo thieth e kor gwenge. Midhiero ma wakale sana nyocha wan gi pek nikech samoro yudo ka ng'ato tuo kata ka kochope osiptal onge, samoro osiptende be nitiere mabor lakini sani osiptende osodo kodwa machiegni. Koro kuom mano ne wakwayo mana ka yedhe nyalo bedo osiptende to midhiero ma wakale mang'eny ahinya dhi bedo maonge. Nachako nyamrerwa gi joka Health Bamako Initiative 1994. Tasetiyo katia maonge gimoro. Nyamrero wacho ni gisebedo ka gikale midhiero mathoth, kata kamano geno koro nitiere. Ndakamogi ni ma waluongo ni Nyasaye. Wawacho ni Nyasaye is the best. Koro wawacho ni wamor kabisa kuom dhial modhial wagoni to promote communities e weche mag thieth kendo gimiyo wa gik maroteke mapimo kit tuo moro amora. Macha ne wan kama tek nikech itiyo to gimoro be onge to be ji koro ng'eyi ma sama tin iluongi sama tin ipenji wacho gimoro amora miyudo to onge. Yani koro ji to kesa ni kora konya na aseyie ni anyalo konyo ji bendo seng'eya. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko e kinde twak mare ni owacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori oikore mar be wechego mag thieth e kor gwenge. Both the national and the county government are committed to ensuring all of us universally, irrespective of who you are, but what is important, you are a human being, including foreigners. Even the foreigners who are here in Migori County are entitled to health services. So Nyamrero osepuo kuom konyo e chwalo wechego mag thieth e kor gwenge e kaunti ma Migori kata bende yande gisebedo ka gitiyo e lwasi mokber. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi kada wadna